Kane nasewacho mokwongo kacha cha ni sani koro kuma wachome ni it's a collective responsibility. Kapok aduoko penjo ni, ing'e ni sani kendo ok wanyal anyala bet to waneno ka midhiero machalo kamae oyudowa to wawacho ni koro warito arita sirikal. Nyaka watim mago moko ma wanyalo timo, kasto sirikal bende otim moro manyalo timo. To kasto koro kata ka mine gi nigi nyithindo matindo tindo kamae gi, nyaka be in be kaka in iwuon itimo ang'o? Ere kaka inyalo neno kaka jirani thagore e gweng', ting'e ni ng'ane maka ng'ane wadak ga go maber to midhiero ma kamae oyude? Nyaka waherre, nyaka wabed pamoja. Lazima tuishi vizuri hivyo pamoja, tushirikiane. To mine be onego be wabed gi hope, nikech koro kosetimore kamano ok inyal kawo nyathini wit kata iter ne jirani mondo ong'ini, lakini in be jirani kineno ka gima chalo kamano be timore, to kawe akawa udag pamoja. King'e ni in idak kama ber to wadu be odak kama thagore, tikawe akawa tudak kanyakla, tudhi mbele kamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Koro ka kori Hilda, joma mine manigi nyithindo matindo to en bende nyalo bedo ni opek, girit.